wanyalo wacho ni ghost. To giwacho ni gidhi kawo ondamo mager ne jopuonj mosebedo ka timo gimiluongo ni maketo joma onge mondo gicham pesa sirikal. Giwacho ni jopuonj machalo kamagi kata jotend jopuonj machalo kamagi mokwongo inyalo riembgi e tich, mar ariyo idhi gogi transfer, inyalo golgi kumoro achiel iterogi kumoro achiel, moko be inyalo timnegi gimiluongo ni interdiction. To king'iyo gima sigana ni wacho en ni nonro ma kamae gitimo mondo ging'igo kuonde manitiere fuok kata gaps mondo gimed bero somo e pachoka. Gidwa ng'eyo ni to ni sikunde adi man gi jopuonj adi, to sikunde adi ma nigi rem, mondo kuonde mantiere remgo gitere jopuonj. Ka koro sani nyaka sani wacho ni nitiere omenda ma koro osechwal ne skunde, iwacho ni en omenda madirom bilion 16, mano omenda ma osechwal ne skunde, kata kamano nitiere bilion 7 ma koro podi pok ochwal ne skunde, matiende ni pod omakgi e kinde ma koro pod itimo nonro. Bende nokoyang kano kwana mag skunde mag primar, mago madirom 3485, miwacho kanyo ni mago skunde mag primary ma nyaka sani koro pok oyudo omenda kowuok e sirikal mamalo. Kal ni skunde makamago, moko kuomgi ne ochwalo data ma ok ni kare, ka moko kuomgi wacho ni 719 to koro nochwalo files ma ok ni kare, mago mag agulu mag bengi mowinjo bed ni chwale omenda magi. Wach makamano anno ko mipeke it gazet mano mar 4 ka achiel kod mano mar 5, mano mar gazet ni ma Daily Nation, nyakora moge jong nyalo somo matuta mar mondo miyo yangi. To migao mar somo bende osebedo ka yango ni deko e chwalo omenda ne skunde, nyaka sani koro biro kaluwore ni nitiere moko kuom skunde ma ok chwal kata ok yanga kwan jopuonjre ma gintiere godo makare. Iwacho ka inata malo 70 mano mag skunde, iwacho ni mag skunde ma iwacho ni that have had their data verified so far, matene ni mag skunde mose yangi ni gintiere kod kwan jopuonjre adi, koro nyalo bedo ni mag skunde ma oseyudo omenda maggi. Adona dhi it gazet mar 5 mano mar gazet ni ma Daily Nation, podi mana weche go ma otudore kod somo. Nyaka sani koro riwruok mano mochung' ne jopuonje pacho kae, nyaka sani koro giwacho ni SHA medical cover ok en gino makare no jopuonj e pacho kae. Wang'eyo girimiti mano mar miyo jopuonj cover magisebedo ka gitiyo godo bro bedo ka rumo tarik 31 dwe mar 11 higani, matende no winjo bed ni koro iketo gi ayanga e riwruok mano mar SHA. Kata kamano riwruoge mag jopuonj osebedo ka wacho ni SHA ginok gidwa tiyo godo kaluwore ni nyalo kelo ne ng'ikruok makoni kod kocha. Barak, ing'e ni mae wach mosekelo weche mathoth e riwruoge makedo ne ratiro mag jopuonj, mano iluongo ni NAT ma otelnegi gi Secretary General margi Collins Oyu, to gi riwruok machielo motelnegi gi Akelo Misori. Ing'e ni tich abich mokalo jatelo mar duol mar mandiko jopuonj iluongo ni Evelyn Mitei nyocho bedo e bura gi jotelo gi, kendo nobedo gi e bura ni ne nitie jotelo mag sirikal bende, mane giwacho kaka jopuonj koro ka chakore dwe mar Desemba onego bed ni okumba mar thieth ma chako rito gi en okumba mar SHA, koro ka giwuok e minet mane gintie, ma okelo fwere. Kendo king'iyo it oboke mar 5 ni, sigana ni wacho ni Collins Oyu wacho ni gidhi bede bura maduong' mondo mae wach ma ging'adi, nikech nitiere weche mathoth ma pod ok giyie godo e okumba mar SHA, nikech ywak kendo ng'uro osebedo ni SHA ok ti maber kaka koma ne gintie kocha mar minet. Kanyaka sani kalure kod wach mabende koro ndike gazet makamae, ondike kae ni mano jagoro mano mar Kupeta Akelo Misori kinde mano loso kod gazet ni mano mar Daily Nation, sigana mondika kod Masisi Miyo. Nyaka sani koro wacho ni nyalo bedo ni gologi e okumba magisebedo ka gitiyo godo sani ka gidhi okumba mano mar SHA, nyalo bedo ni nitiere weche moko mag siasa manitiere iye, to magi duto timore kata bedo ni sirikal ok dwa ng'iyo ni to gina chiedh nade mage mane gikale okumba
okumba mane gitiyo godo mabro bedo karumo tarik 31 dwe mar 11 higani. Kata kamano giwacho ni winjo bed ni sirikal ng'iyo ni to gin achiedh nade mage mane gikale cover machon ka koro pok oketgi e okumba mar thieth mano mar SHA. Kata kamano wageno ni bobed ka ing'iyo weche makamago matut kapok oket jopuonja e okumba mar thieth mano mar SHA manyaka sani osebedo katiyo e pacho kae. Adonra dog chien wadhi e it gazet mar 2 mano mar gazeti mar Daily Nation. Barak nitiere sigana moro mano mako wanga kanyo ndike kae ni Scotch stretched hidden cost of heat stress to Kenyan workers. Kaka liet mathoth e pacho kae sani koro miyo jo Kenya ok nyal tiyo kata yo makare. Sigano makamae en kotudore kod wanyalo wacho ni reporter ma ogol kanyo kod World Meteorological Organization ka achiel kod riwruok mochung' ne weche go mag thieth e piny ngima mano World Health Organization. Ka report makamano no yange kaka climate change and workplace. Nyaka sani koro wacho ni kaluore kod liet manitiere ahinya nyate gwenge go motuo e pacho kae. Wachore ni chieng' rieny kochop sa beach mano mar onyango to chieng' rieny ma jok nyal kata wuok oko gino makoro duoko piny kiwango kata nyalo mar jitiyo e yo makare. Barak mae report malich ahinya kata mae report ma koro onego bed ni dhano ng'iyo kete wange kabisa nikech en report ma omulo ngima oganda. Ing'eni iwacho ni chieng' marieny kabisa biro gi weche mathoth kendo biro gi tuoche. Iwacho ni achiel kuom tuoche kata tuoche mokelo gin kaka kidney failure. Wan gi tuoche machalo kaka nok mar pi e del kata dehydration to gi weche ma nyalo chando obo. Obo cha e kidney kose. Koro iwacho ka ni ma osekelo midhiero kendo ka chieng' obedo ni rieny kama ma dhano ok ong'iyo maber kata onge gimotimie ni nyalo biro gi tuoche. To king'iyo bathe kae oketi ni dhano madirom bilion 2.4 e piny mangima gin ji makoro obedo exposed ne chieng' machalo kamae. To ngendo king'iyo iyudo ni luasi pok osebedo maber ka luore gi weche machalo miluongo ni global warming. Kanya kasani bendi wacho kanyo ni ji milion 22.85 iwacho ni mage joma nyalo bedo ni nitiere kod occupational injuries higa ka higa miwacho ni kelo kod liet mang'eny gino miluongo kanyo kod dhongere ni heat stress. Global productivity nyaka sani kata kiwango mar ji mar tiyo yo makare sani koro odok piny. Iwacho ni nyaka yata malo madirom 2 nyaka 3 kaluore kod liet mang'eny ahinya. Iwacho ni mano kaluore kod per degree rise mano mar 20 degrees. Iwacho ni kochop kanyo higa mar 2030 iwacho ni heat stress nyaka sani koro nyalo iwacho ni nyalo wipe out the equivalent of 80 million full time jobs worldwide. Matiende ni tije ma itimo chakro kinyi nyaka godhiambo kochop higa mar 2030 tije makamago sani koro nyalo rumo kata million 80 margi nyalo rumo. Mago kotudore kod mana weche go mago mag heat wave kata liet mathoth ahinya manitere pacho kae. Kiwacho ni gwenge go mago mag Turkana, Garissa kaachiel kod Isiolo mang'eyo ni gin moko kuom gwenge makoro tuo ahinya pacho kae. Iwacho ni kuro temperature en 35 degrees Celsius pile ka pile mano kiwango mamalo mar liet ahinya. To ang'e ni kinde ma liet koro ng'eny nitiere okenge mopogore opogore mijang'is ji mar mondo mi oritre yo makare mondo liet mang'eny no kik choch chal mar ngimagi e yo mora mora. Adonwa dhi mbele kod nondo mar gazet okinyi makawuono. Barak wadhi it gazet mar 6 mano mar gazeti mar Daily Nation. It gazet mar 6 kanyo nyaka sani koro jod bura seyo duol mandiko jopuonj e tich mano Teacher Service Commission ni ok gisebedo ka gindiko e tich jopuonj e yo makare. Kalni nyaka sani koro giwacho ni nitiere jopuonj moko magichopo hikgi mano mar retire kapok ondik gi kate tich e yo makare. Nyaka sani kinde makoro odiochieng' ma nyoro wang'eyo ni duol mandiko jopuonj e tich mano Teacher Service Commission odiochieng' ma nyoro ne gichopo e nyim kamiti mochung' ne weche go mag somo e od bura mamalo kama koro gin ne giwacho ni oyo wane kinde ma wandiko ji e tich to wang'iyo ni wandiko e yo makare. Giwacho kanyo kod dhongere ni process margi en anchored merit, fairness, inclusivity kaachiel kod transparency. Kata kamano adiera nitiere kanye ka adiera nitiere jopuonj moko mosebedo ka ywak ni waritaya tan pok ondika kata gi TSC tan nitiere kod lony mar arieye. Mana adiere Joyce king'iyo ito boke ni mar 6
king'iyo kamiti ma otelo ne weche mar somo manitiere jod bura mopogore opogore ne gi ywak mokalo ka giwacho ni duol mandiko jopuonj ok osebedo katimo tije kaka chik dwaro. King'iyo wach mowach gi jatelo ma wuok Homa Bay iluongo ni Joyce Bensouda, owacho ka ni onge kaka jopuonj moko dhi machop higa 45 to ni mane higa monego bed ni ndiko go japuonj mogik to ni osechopo higni 45 to pok ondike. Ng'ama kama kare dwa ni mondo odhi ondik kuma nade. Kata king'iyo tipo mantie ka en tipo mar mijumbe ma Luanda iluongo ni Dick Maungu, mane ng'eni tich ariyo kanye ntiere gine kanye gin e conference mar teacher education Mombasa ka en gi jatelo mar duol ma ndiko jopuonj iluongo ni Evelyn Mitei. To bura manyo bedo kata mana bura manyo bedo tich adek en ni wajumbe gi wacho ni nitiere yo maler kata mana conditions kata mana chike monego bed ni luwo kindiko jopuonj to ni TSC pok osebedo kaluwo magi higni gi duto, kendo iyudo ni nitiere gimiluongo ni ok ging'i weche mathoth kaka ok ging'i nitie kuonde ma ok ging'i higa, ok ging'i chal mar kumachielo. Gisiemo duol ni koro bed ni onego bed ni luwore gi chik mondo gindik jopuonj e yo makare. Ka nyaka sani bende kaluwore kod twak ma bende ne nitiere kamiti mochung' ne weche go mag somo, nyaka sani koro giwacho ni ok en gino makare ka nitiere ng'at mane osidh kono kata no graduate higni 15 mokalo to iyudo ni ng'ano pok ondike tich to nitiere ng'ama yando graduate mana machiegni to duol mandiko jopuonj e tich TSC osindike tich. Giwacho ni gino ok en gima kare. Jaod bura mama kweni mano Suzana Kiamba en bende nong'iso migawo mochung' ne weche go mag somo kaachiel kod duol mandiko jopuonj e tich TSC mar mondo mi koro oti e yor ler mar mondo mi gine kaka koro ginyalo ndiko e tich jopuonje manyalo bedo ni no graduate chon to nyaka sani pok ondike tich e yo makare. Wach ma kamano nyaka Ramogi Jwang inyalo somo matut e It Gazette mano mar 6. Ka wadhi mbele mana mapiyo piyo It Gazette mar 8 mano mar gazeti ma Daily Nation na Baraka. Jatend piny mano mar Malawi wacho ka ni it is a one term for Malawi president with Kenya ties. Jatend piny mano mar Malawi moyang nyinge kae kaka Lazarus Chakwera nyaka sani koro osebedo ka olando weche go mag kwe kata kamane yiero manotim e pinyno mano mar Malawi tarik 16 dwe mar 11 higani. Duoko makamago nolanda yanga kendo koro Peter Mutharika mosebedo e ng'wech mano mar bedo jatend piny mar pinyno mar Malawi e koro e jaloch e ng'we laro komten piny e pinyno mar Malawi. Chakwera nowacho ni obobedo ka handover e yor kwe maonge tulo moramora kalino osebedo ka olando injiligo mago mag kwe kinde mathoth kendo wachore ni kinde mane jatend piny kochakore tarik 28 dwe mar 6 higa mar 2020 oselimo Kenya kae nyading'wen. En adier ing'eni sigana ni otemo tudo migosi Chakwera gi tudruok mar piny mar Kenya ka nikech iwacho ni ne en ng'ama japuonj mar mbalariany to nopuonjo e mbalariany moro pachoka, mbalariany miluongo ni Kenya Assemblies of God University mano yudore e boma ma Kitengela kuma nopuonje weche mag injili kata mana weche mag Nyasaye kata iluongo ni theology. Ne en lecturer mapuonjo weche machalo kamago to ni nyoro tok kane idhi landi ni Uyombe kod jago maneno chung godo iluongo ni Peter Mutharika to no owuok oko kowacho ni oyo jothurwa osemiya higni 5 atiyo maber to haweyo gi yor kwe nikech mano e maber. Owacho ni gi dho ngere ni I am fully committed to facilitating a peaceful transfer of power. Mano migosi Lazarus Chakwera ma otiyo mana tam achiel kende ka jo Malawi ok oduoke kendo kanyo ogombo ni mondo duoke tam mar 2. Nyaka Ramogi Jwang mago weche motudore kod mano ng'welaro koma ten piny mano mar Malawi nyalo somo matut e It Gazette mano mar 8 mano mar gazeti ma Daily Nation ka koro wang'eyo ni Lazarus Chakwera no jahigni 70 sani koro oweyo telo ne ng'at mane gipiem godo ma jahigni 85 mar mondo mi omed telo ne jopiny e pinyno mar Malawi. Dwa dhi weche go mag siasa e It Gazette mar 11 mar gazeti ma Daily Nation Baraka. It
Kit gazet mar 11 aneno kanyo koket weche mag siasa mopogore opogore. Malo kanyo oni kaka Kalonzo nyaka sani koro osewacho no ko bibedo ka ochopo e romo mabro bedo ka timore mano chieng' tich abich ma en odiochieng' makinya. Romo mabro bedo mano iwacho kanyo ni Jubilee's Party Special Delegates Conference. Ka romo makamano geto mano mar yango jatend migao machon mar arita Fred Matiang'i kaka jating bendera mano mar Jubilee e ng'welaro Compton piny Kenya yiero mar higa mar 2027. Iwacho ni Kalonzo kata kalure kod sigana mondika e kod Ndubi Moturi sani koro yango ni Kalonzo wacho no kubibedo kochopo e romo makamano nyalo bedo ni koro nyiso ni nitiere kaka opposition sani koro nitiere tungni moro matin e opposition kacha nikech kalure kod sigana makamae Kalonzo bende koro lieko ni en kata invite malongo nokoyudo mar mondo mi ochop e romo makamano. Erokamano Joyce. Sigana ne wacho ni mana kaka isewache maler, sigana ne wacho ni nitiere ywaruok maling' e jotelo ma dwani mondo othul jatend piny migosi William Ruto oko mar loch. Nang'o nikech jatelo motelo ne duond bura mar Wiper migosi Stephen Kalonzo Musyoka wacho ni en nyeoko omiye rwak kata nyeoko orne barua mar wake bura ma dhi bedo kiny. Mano bura mar duond bura mar Jubilee motelnegi mane osedhi e rutaya mano Uhuru Kenyatta. Duond bura no kiny yango keto ayanga ni gin ng'ama dhi peperusha bendera margi en mane en jatend migao mar arita kwe mano Fred Matiang'i. Migosi Kalonzo wacho ni nyeo komiye barua maluonge bura no to kata kamano oko ne tiende mar dhi e bura machalo kamano nikech e thuolo mokalo ka nyeo dhi oriwore e bura machalo kamano kata no dhi e buch duond bura no to nowachi ne nitiere weche mane ne chendo e doho ni ne gin joma ok ong'e kata iluongo ni outsiders mane nodonjore e weche mag bura no. Migosi Kalonzo ne wuoyo odiochieng' manyoro kane en e log tich mar duond bura mare kata Wiper headquarters kuma nyo chiwe otiko mopogore opogore ne jochung' madhi laro kombe mopogore opogore yiero madundo kata by elections. Kopogore kod mano piny kanyo bende pod aneno ka nitiere weche mamoko mag siasa mago makoro mane en jalupa jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua sani en bende koro biro kod chike moko ma tek ahinya to ne jogo ma seche moko koro dwa donjo e riwruok kode motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. Mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyaka sani koro ochiwo siema ne jogo mawuok masawa mar piny Kenya ka koro wacho ni kik ginuo gino mane gitimo higa mar 2022. Matinde no temo yango ni higa mar 2022 ne gidonje winjruok mano miluongo kanyo kod dhogere ni naive kata kamano nyalo bedo nok ne ging'eyo winjruok makamane yo makare. Sani koro wacho ni ng'ata ma koro dwaro riwore kod gwenge mag masawa mar piny Kenya nitiere demands moko ma koro keto negi ka koro wacho ni gwenge mag masawa mar piny Kenya e yiero mar higa mar 2022 ne gintiere kod votes kata ombulu 5.5 kata kamano ogeto ni yiero mar higa mar 2027 gichope 8 karach to 7 demands to turi kai Barak. Joyce manen jatelo maluwo jatend piny iluongo ni migosi Rigathi Gachagua owuok mager kendo ochalo ng'ama koro keto conditions ne jogo ma de gomb dwaro kura kata ombulu mag jodak mamasawa. Nang'o nikech obiro gi condition 3 motegno kowacho ni mokwongo kidwaro ombulu mar jogo ma e masawa mar Kenya nyaka bed ni in bende jogi kumiae ongi lwedo nyiso ni nyaki bed gi gimiluongo ni genuine numbers. To mar ariyo owacho ni nyaki bed gi yo kata mikakati mong'ith mar tudore gi chama mare miluongo ni DCP ma kiki biye yo moro kanyo mopogore nyaki bed gi yo mong'ith. Mar adek to wacho ni nyaki ket andika kindiko maler gimi dhi timo ne joma sawa mar Kenya kiwacho ni an joma sawa mar Kenya dhi timo ne ga 1 2 3 owacho ni mae gitimo nikech e thuolo mokalo ne owuond giting'e ni weche machalo kamagi koro
owacho ne joma gin godo e opposition machalo kaka jatelo mar Wiper mano Kalonzo Musyoka, Martha Karua mar the People's Liberation Party kod mane en jatend migawo mar arita kwe machon mabe sani gombo ni mondo dhi obed jatend piny iluongo ni Fred Matiang'i kata kod Eugene Wamalwa to gi joma moko. Kanyaka sani bende aneno ka oweyo thuolo mano ne jatend ODM Raila Odinga kawacho ni kapo ni en bende odwaro riwore kode to en bende koro nyako ne ni ochopo kare chike ma bende oketo piny kacha to mano kosewacho ni target margi en yudo kwan ombulu 8 million kowuok e gwengo mago mag masawa mar piny Kenya to mano riwo oganda dhot jo Agikuyu, Aembu kaachiel kod Ameru mayudore gwengego mago mag masawa mar piny Kenya. Mago gin moko kuom demands mag Gachagua wanyalo wacho ni oketo demands makamago mar mondo mi 2027 kik luoke kaka naluoke to kiyiero mar higa mar 2022 gino mano miyo othiche oko nyaka e apisi kaka jalup jatend piny Kenya. Adwaro ng'e ane Machinglo kata Katun mantiere it gazet mar 15 mano mar gazeti mar Daily Nation kwa dhi mana mapiyo piyo kwa chiko nonro mar gazet Machinglo makamano adwa ne wang'iye mar mondo mi wang'iyane ni to en ang'o matimore wanyalo relate ni to gin ang'o matimore to aneno koket pogruok moro ka adwa ni wayud Machinglo makamano mar mondo mi nyakwara Mugejo anga bende ne ane achiel kachiel e wang' jowi mare kanyo mondo en bende otieka ne gi wiye kata opong'a ne gi wiye yo machalo nade wasewacho nitiere sigana mane wasom mano gotudore kod kaka jatend pinya mano mar Malawi obedo mana jatend pinya kuom tam achiel kende kwang'iyo Machinglo makamae Barak wanyalo pong'o gi wiwa ni to en ang'o matimore Barak. Aneno ka Machinglo ni kinde moro mokalo jatelo e pacho ka iluongo ni Migosi Musalia Mudavadi nogolo dhok moro kowacho ni bara mar Afrika ka ok en gima yot ahinya yombo jatelo mar piny madwa ni mondo chak nuoye kendo kata jatelo magombo gimiluongo ni second term to wanene kochung' kae gi handkerchief to kwachak wang'iyo ng'eni gin tipare wacho ka ng'e tipo machielo to waneno ka pinyno mar Malawi gima timore mano chalo jatend piny Malawi makoro go riti wacho ni mago gin ni iluongo nang'o prophecy kata gik ma iwacho ma ok gin adiera lies false prophet matende ni ng'ato nyalo bedo jatend piny e tam achiel kende iwacho ni two term Africa Ministries koro noriambo ne gichiwo false prophecy kabisa. Nyakwara Mugejo gin bende nyalo ng'iyo Machinglo makamano tipong'o gi wi ni Machinglo makamano maanisha ang'o nikech kwa ng'iyo bathe koni jotend migepe nochung' kanyo ka en gi chir omor African president serve 2 terms sani to koro en bende obuok kanyo koneno kaka jatend Malawi go riti kawacho ni mago gin miriambo inyalo loyi onge gimoyango ni nyaka jatend pinya kata jotend pinje mago mag pinje mag Afrika nyaka ti e terms ariyo mita nitiere wach momako wang'i e gazeti mar Daily Nation kapok wakete tenge wang'iane mar Standard Barak. Wach momako wang'a ni e ite mar 12 kuma ruodhi manene ondhi gi jonjore mag Al-Shabaab kuma nye giwuok oko kendo nye giwuoyo e thuolo mokwongo ka gin ruodhi makoro idhi mimich kata ok dhi mimich to idhi yang gi kata idhi dhial gi kaka jogo ma no onyiso chir ahinya kata tok ndhi manene ondhigi mane nye otimore ka jatend migawo mar arita kwe mano Migosi Kipchumba Murkomen kanyodhi limbe mare motimo miluongo ni jukwa kako ng'iyo weche mag arita kwe kanodhi e jimbo ma Mandera kono. Ka moko kuom ruodhi makoro ne wuoyo kanyo giwacho ni moko kuom gi chal mar ngimagi ne ok ni kare ma iwacho kanyo ni ne health conditions magi ne ok ni kare ne onge kata yath mane ginyalo muonyo kalure kod chal marach mar ngimagi kata kamano giwacho ni ne gi survive kata ne gitony kowuok kuom lemo mane gilemo wacho kanyo ni gin bende ne gintiere kod kiondko kata kamano moko kuom gi bende nitiere kod dangni mag paro kata kamano en gino makare ni gikone ne owegi thuolo. Adwa wang'iane gazet mano mar The Standard mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazeta no ka sachiel osechopo onego owinjo bed ni wadonjo e twak mokwongo ka wilo osechopo.
Aya, gazet mar The Standard mana kose wacho wach mano mipe kanyo en insensitive. Anno koket picha mano mar jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod picha mano mar obila Benedict Kabiru makoro nyaka sani koro iwacho ni en achiel kuom obila mano wito ngimagi e pinyno mar Haiti kachiel kod picha mar familia mare. Min gi yuak matamra gi nono kalure ni wach no nomako gi kod buok. Sirikal ma pacho kayo osebedo ka wacho ni Kabiru no lala podi manye e pinyno mano mar Haiti. Kata kamano gima jatend piny Kenya William Ruto no wacho e romo mano mar United Nations General Assembly nomako gi kod buok. Eno giwacho ni ok en gino makare ni koro wawinjo mana huma kotudore kod kata wawinjo wach kotudore kod to mano mar wuodwa kokalo mana e social media kata iwang jowi en gino malit ahinya bara ingeni anyuola kod osiepe mag obila iluongo ni Benedict Kabiru osebedo gi lit mokalo e dweche 6 kata mokalo kagi wacho ni to nyathigi ni kuma nade osiepgi ni kuma nade nikech sirikal osebedo ka wacho no oyo no ne ogwenyore agwenya mission mar kelo kwe e piny mar Haiti lakini en ng'ama wamanyo pok ne oyang thone kata kamano ne giringo ma gidhi do ka gisebedo ka gidwaro ni mondo ging'e ni to achiel kuom familia gi mane nodhi e mission mar Haiti ni kuma nade nye gibedo gi buok maduong' mokalo ka jatend piny William Ruto nyoche dhoge opusore kowacho ni en achiel kuom obila dek mane no wito ngimagi koro nye gidhi do ma jang'ad bura maduong' no kono Attorney General ni oyanga ne wach ni maler en wach ma lit ahinya Joyce kata kisomo nikech ineno ka min obila ni miluongo ni Jacinta Wanjiku ywak mokalo kowacho ni yawa to en gima lit manade ka anyalo ng'eyo tho mar wuoda kokalo e bui kata social media sirikal timo kama nang'o ka koro odiochieng' manyoro ne gintiere do kanyo kendo kotel negi mano kod okinde magi mano moting'o kanyo Chacha Mwita kachiel mano jang'ad bura mane Justice Chacha Mwita odiochieng' manyoro ne ochiwo thuolo ne okinde mag familia makamano moting'o kanyo Senior Counsel Mbuthi Gathenji kachiel kod Harun Muturi mane koro ng'iso doho ni ne giwinjo ka jatend piny Kenya William Ruto lando ayanga kotudore kod tho mano mar Benedict Kabiru kata kamano Attorney General ka hotel negi kod State Council mano Betty Mwatsau ginto ne giwacho ni nyaka sani koro pok giyudo nonro matut makoro yango ni Kabiru no wito ngimane kata kamano ne gikwayo jang'ad bura Chacha Mwita mar mondo miyo migi thuolo mano mar ndalo 7 mar mondo mi gitim nonro kotudore kata giyangi ni Benedict Kabiru no wito ngimane kata oyo. Nitiere sigana moro ma podio mako wanga e gazedni mano mar The Standard e ite mar 5 kanyo kotudore kod nek mano mar jaticha kar dak ma Kilimani bor Nairobi ka Baraka. Joyce mane wang teko makalo mane wang teko apane ni neno tipo kata mana jo Kenya oseneno tipo kata mane ringe mbui kama ne nek mare nye obedo iluonge ni Zaituni Kavaya kendo jodalagi kendo siepege osewuok ng'eni ni wacho ni nodhi timo tich e par ng'ato kata mana od ng'ato kar dak ma Kilimani to ni kanye kuma nek ni ne owuoke ne jogi wacho ni nitiere gima nolal mameni wacho ni en pesa pok oyangore maler ahinya ni to koro kanyo oluonge tema ne nek nenye owuoke ing'eyo Joyce ma oke emokuongo manek machalo kama bede nyiso maler ni nitiere wang teko ma osebed kitimo ne joma dhi tich kuonde machalo kaka Kilimani gini to obila oyango kama ler ni gidhi timo nonro kendo gibro ka ondamo mager mano no wach gi osipidi ma Kilimani Patricia Yegon manye no nyiso joma nyong'anyo mane nigi chwang mokalo ka no oloso kendo oyango ni gidhi timo nonro kendo gidhi ka ondamo mager ne joma dibed notimo wach machalo kama
wacho ni wageno ni familia mano mar Zeituni Kavaya mano tipo moko kata tipo no mako ka luar kuwuok e balcony mano mar third floor e kar dak ma Kilimani bro bedo ka yudo ratiro mar geyo makare familia kachiel kod osiepe o kwedo weche maliekore ni nyalo bedo ni ne onegore en owuon kendo warito mar mondo mi wabi wawinja ne to en ang'o ma bro bedo ka wuok odore kod nonro ma obila bro bedo ka golo kata nyaka sani nitiere ji ang'wen mawuok e pinyno mano mar Sudan mosemaki kitudo kod nek mano mar Zeituni Kavaya mane owito ngimane ka entiere e yor tich. Wach ni mogik ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Joyce, wach na mogik amora ahinya gi kaka welo kata mana diero nobedo mar chama mar ODM e gwenge ma Kasipul nikech nye kata dabed ni weche ne nitie mathoth to by and large ne nitiere kwe. Kwene nitiere to nitiere gik mano aneno kokethore, nitiere hospital mano okethi, nyamburko mane okethi, mano bene kwe adier. Ing'eni kaka wang'eyo siasa ma timore ka luo ng'eny en lweny samoro jabedo ga mang'eny maloyo kaka ne waneno cha. Kata kamano en ni ng'ama nolando nowito ngimane ne onge king'iyo gi thuolo mosekalo ma ji osebedo ka wito ngimagi. Koro wanyalo wacho ni chama mar ODM notemo to wakwayo ni kaka koro yiero pod kore ka yiero wachomo yiero wamed mana keto kwe jochung' oket kwe nikech kwe no ema ber seche duto. Erokamano ahinya Barack Oduor kuom kawo thuolo mari mar biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo ibedo piny isome yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Opiny. Kik idhi mabor.